Kaendi Steve Opiyo wacho ni erokamano kuom tich maber PS. Kaka board member ma Nyabondo, chudo mar SHA en problem maduong'. Wayudo jotuo mang'eny to sani ok wanyal chulogi, jotich bende ok wanyal chulogi, gige thieth bende koro dweche mokadho 2 koro pok ochulwa. Wachnwa ni chieng' mane ma pesa dhi biro. Nitiere machines kaka mag MRI mane sirikal bende ochiko to pok kelo nyaka sani. Penjo machalo kamano bende nitiere machielo. Mr. Bayo wacho ni en Nyabondo Hospital. Jotuo mang'eny tiyo gi SHA to sani wadayo SHA chakre dwe mar 6. Koro dweche 2 pok wachulo jotich. Trauma Center yudo jotuo mang'eny, ng'eny gi mek jo ajali. PS, lernwa kama shida nitie mondo mi wayud pesa mar SHA ma wadayo chiegni milion 21 chakre Jun. Koro wach mar Nyabondo no aparo nadhi ng'iye matut kabisa, kendo adwa ni mondo achiw jing'o kata commitment ni wach no adhi ng'iyo kabisa, nikech aparo ni tung'e na nyisi ni onge gima timre mok ang'eyo. Koro in fact bang' dakika matin anya kata donje simba tang'iyo digital, tang'iyo nosechulgi pesa di ma pok ochulgi, to ang'o momiyo pod ok ochulgi. To kopo ni mane wach to wagoyo mos, to nyaka bed ni nitie gimomiyo pod ok ochulgi. Mane ma duoko ma adwa na migi. En mana ni ng'eni Nyabondo nitie 2, nitie Nyabondo mane mar Mission St. Joseph. To bende nitie Nyabondo ma noger ka igero ndara. Apat mane oger gi jo Kenha. To manoger gi jo Kenha ng'eni nwakete kaka part of osiptal makoro marwa ma Jaramogi. Aparo ni samoro transition ma waketo nikech kane watimo osiptal ma Russia makoro sirikal okawo ni, nitie osiptande 3 iluongo ni Victoria, nitie moro ni Holo, nitie moro ni Kosao, tapa ni Nyabondo ni be nyalo bet ni nitie ma nitie gimwa luongo ni transition. Koro transition ma between national government to gi county government, hapa ni nitie kaka pod iwinjruok e weche mag assets. Asset koro ing'iyo ni to Nyabondo ni wadoke county koso waduoke koni. Koro samoro nyalo bet ni mano ema omiyo pod ok ochulgi. Kendo chal ni wach Nyabondo ni tigeo kabisa nikech CEO man Father Collins Odiero be penjo mana penjo miwacho no. Wacho ni sirikal nokonyo wako kadho kuom Kenha koriwore kod EU kod Africa Development Bank. To ere kaka sirikal nyalo medo konyo Nyabondo Hospital kaluwore kod jolony mopogore opogore. Jolony be gionge go. Wacho ni kaka orthopedic cases. Wanyisi. Achako kagoyo erokamano ne president kendo kagoyo erokamano ne jatendwa Raila. Onge osiptal e Kenya kama level 4 kadhi mbele mapok adhi Kenya kae. Ndalo mana chung ni dakteche onge, kata idhi mana Sololo Marsabit, kata idhi mana Bute Wajia, kata idhi mana Elwak Mandera. Onge osiptal mapok adhi e Kenya. Koro ang'eyo osiptende gi. Ang'eyo osiptende gi mabe samoro kata ka gavana, samoro nyisa kama kata sisi nyisa kama. To ang'eyo gima timre kanyo nikech nitie kata nase i osiptal kanyo, kata daktari osiptal kanyo. Masa moro an gi namba ni anyang'e gima timre osiptende kamoro amora. Koro osiptende gi ang'eyo maber kabisa. To mano bende Nyasaye okonya nikech eka nyalo konyo jopiny kang'eyo gima timre osiptende gi. Koro osiptende wa makono gasewacho ni wamiyo gi teko kabisa kendo wabokonyo gi, kendo ami jing'o kata commitment mara ni waboiro ng'iyo gima ok timre maber Nyabondo. Kopo ni pod ok ochulgi to wabo ng'iyo. Nitie weche moko matindo tindo ma aparo ni onego go kod gi mbaka. Nitie kaka samoro gin gineno ni gise kelo mondo ochulgi, tinya yudo ka samoro claims ma gikelo go bedo rejected nikech ok gindiko gi e yo makare, kata inya yudo ka claims ma giketo go gin gima luongo ni missing doc. Kech ka ng'ato kelo claim to ni wakete ding'wen. Mokwongo en ni claim no ber ochule. Mar ariyo en ni claim no ok ber
en gima wadagi. Samoro onge gi documents moko. Mar adek en ni claim no nigi missing document. Kata mar ang'wen ni samoro iyudo ka koro iwacho na sani ni ok watim heart services dong. To kata orthopedics cases iwacho ni gionge gi jogo makonyo gi timo wach trauma. Koro inya yudo ka nyabondo samoro ng'at matimo ne gi claim cha kodhi e portal mar SHA kacha nitie gimoro waluongo ni provider portal. Provider portal e computer kama koro gikete claim. Iyudo ka odhi kanyo to en ondiko ni gitimo orthopedic. To iyudo ka ondiko claim ni gitimo orthopedic to wanto wang'eyo ni gionge gi orthopedic doctor. Koro iyudo ka inya yudo ka categories ang'wen go achiel kende minya samoro chulo ni claim ni ber ochul. Koro nitie moko mwatere gimoluongo ni review mane mar ang'wen. Koro mokwongo claim ber osechule. Claim mar ariyo rach wakete kando. Claim mar adek ok orach ahinya lakini nitie gik moko mok giketo. Koro wanyisogi ni keturu gigi mamano onego bed ni gidwoko by 14 days. Aso mar ang'wen ne ni jogi otimo gini adier we wang'iya ne gini. Koro waketo e gimoluongo ni review. Koro abo ng'iya ne ni to ang'o ma kuom gik moko ang'wen gi ang'o ma chando gi koso transition. Samoro bende iyudo ka nitie kaka nyocha county governments ma county governments ema nigi shida ni ahinya kane waromo gi governors to iyudo ka ne nitie osiptande 2,000 osiptande adi 2,000 matindo gi ma onge gi bank account kata bank account gi iyudo ka bank account mar osiptal ondik ni Trevor to nying osiptal to en Oumo Luga. Koro gimwa luongo ni reconciliation of bank account. Koro mago bende yudo ka nyocha SHA owacho ni okay, ang'e ni tiyo, ang'e ni claim ni okrach, lakini wach account ni dhi ng'iye ne mondi. Koro nyocha wachiwo list no. Koro mano binya yudo ka samoro nyabondo kech list moro be nyocha wachiwo. In fact nyabondo aparo ni en osiptal mar Catholic. Nyocha waromo gi Kenya Conference of Catholic Bishops ma Jacinta Mutegi ne ni kanyo. To waromo gi Christian Health Association ko hotel ne gi my friend Barasa to gi jo Supkem Dr. Imran. Koro ne wamiyo gi list mag osiptande te mochung'ne gi kanisa kata mochung'ne gi jowa ma jowa Islam. Mondo gidhi ginyisgi nikech gin bende ne nitie list mag karibu osiptande 200 mane yudo ka nigi shida matin aidha nyinge to gi bank account ok dhi maber. Ing'eni NHIF ne to chuda. Wan ok wanya to chuda. Trevor in ing'eya maber. Wan jomoriere tir. Ma kopo ni in nyabondo to bank account ni be nyaka nyisi ni in nyabondo. To koro yudo ka shida gi ne nitie. Koro mano be nyalo bet ni shida moro ma wanyalo dhi ng'iyo. Alright. Sa koro dhi ka gima mayo